Geno mara nirio makare nyakorom gajuang entare kapagari odwe mara par ganario prario kod abich waikoni weche manyien chero ni maro imore machiegni ahinya Ramogi TV weche manyien mago mwa sebedo kwaluso nyaka ne piny chakre okinyi makawuono kabende waroko pachi lai marot machuok akapila go kodwa mbaka wantire kacha lai ne enario adeka uchiel no bedo wantie live Facebook Ramogi TV ke iwima eskachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube magethon weche. There is a total of 13 boats in the operation with a total of 222 personnel, divers and support staff that are involved in this operation. And we are hopeful that today we will be successful. Chenro mar manyo ringre jadek manyoni mwena mataro chudo Mombasa odonjo odiochieng maradek kageno familia medo duono. I know that the Bible also says that God is a father to the fatherless and is a defender of the widows. So I know that God is going to act on our behalf, but God uses human beings. And that is why we are asking you to pray. Pray for us. Alamo bagine Bob Njagi kod Nicolas Oyo mane ondhi e piny Uganda kendo nyaka sani ndachgi poko yange. Wadwa mondo wapuonjre gi jopiny kendo wanyisgi ni Kenha gi other sector players timo gik ma onego bed ni konyowa e yo motiyogo gi ndara mok nyal hinyogi. Uganda ma Homa Bay omi puonje wi chike apaya kaka yor duoko piny masiche mag apaya. Machiegni nyakorom gajuang wantiere gi jaloko Belinda Phillips nyinga Lydia. Okay, menyo mar jadek manyocha olal nam chumbi odonjo odiochieng maradek kendo koro nitie keyo opogore makoro nywako emenyo ne jadek gi nyocha oitongi magi tich abich bang' yie mane giidho mane oting'o jopiem 22 ni mwe kinde nyasi mar East Africa Ocean Festival kaka yudhe moni larono ajogo mano bago piem mar yiedhigo onyono piny ni onge ng'ikruok mar arita e kinde piem makama okanyuola mar ji ma olalgo koro ywak kendo penjo rang'iny mar arita mano keti motelo ne tero yiego enam. Lit mar nyodo miyo ema ong'eyo. Janet Anyango min Kalebotieno achiel kuom rowere maringregi podi manyo e dho wath machuda water sport Mombasa ochopo ka e ndalo mar adek e menyo mar ringre wuode manyicha onimo ka. Ma wuod Janet achiel kende maonge owadgi kata nyamingi kendo nyaka sani omanyo kata mana ringre mondo mi odongo kaka rapar mar nino bedo miyo e pinyni. Ni mtoto huyu mmoja sijafanikiwa kuzaa mwingine, ndio mvulana ndio msichana. Mungu alinipa Kalebotieno peke yake. Nasikia uchungu ile yangu yote. Nadhani sasa ndio niko kwa leba. Mtoto ako kwa maji. Miyo mar ariyo kod mar adek mabende ringre nyithindgi podi manyo seyo yo mane otigo e yiero ji madhi e piem makama kalore ni nyithindgi onge kod lony mar gwabal kata matin. Ni uchungu mtoto wangu atajua kuogelea. Mimi aliogelea lini mimi mtoto wangu? Amejifunza boti lini mtoto wangu mimi? Na mtoto wangu talanta yake si ya bahari tangu mtoto wake. Tumweleza kucheza bodi akiwa na miaka 2. Babake amekufa kama cha na miaka 5. Nimeng'ang'ana na mtoto wangu. Nimeng'ang'ana na mtoto wangu. Bende gikoni nyithindgi ne onge kod gige ritruok e nam manyalo miyo ng'ama olwari e pi leo kaka life jacket. Na wakati event inafanyika sehemu za Jomvu wala Miritini, watoto wote ambao wako kwenye boat wanakuwa na safe jacket. Kwa nini wetu hawakupewa safe jacket? Hiyo ndio swali nauliza. Na nauliza swali nyingine, mwenye aliandaa hii event ako wapi? Kawuono omed kwan mar yiedhi nyaka 13 menyo no kendo jolony matimo menyo bende omed nyaka 200. Jolony gikoni pod gin gigeno ni gibiro yudo ringre adek mapod onimo e nam mar chuda water sport. There is a total of 13 boats in the operation with a total of 222 personnel, divers and support staff that are involved in this operation. And we are hopeful that today we will be successful.
What we are asking of the members of the public, the affected family, and all the residents of Mombasa is to stay calm, because this operation is a delicate operation, and if we do not cooperate with each other, then the operation becomes difficult. Nyaka sani jogo mane obago piem mar yidhigi onyono piny ni ne onge ng'ikruok mar arita e kinde piem makamago. Judith Omondi, Ramogi TV. Alam makende no bagi ne jo Kenya Nicholas Oyo kod Bob Njagi manolal go e piny Uganda ndalapaga chiel bang'e ndachgi kata umbgi poko winji e kinde ma familia koro kwa jatend piny Kenya William Ruto mondo donjre wachno kendo tudre kwa jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni kaka yoreso jo Kenya go. Kaka wala nyambagalero no jo kedo nirach Uganda hubo bago ng'anyo mara tipo chakrok tich ang'wen nyaka jo Kenya go yudi. Jumapil mar chunyi lite kanisa mar Jesus Macha Church maidore Ruiru kama familia mar jakenera tich Oganda Nicholas Oyo ochokore mar bago alam mar penjo polo wach wi midhiro mokwakogi. Nothing is too difficult for God. That is what I know. And I know that the Bible also says that God is a father to the fatherless and is a defender of the widows. So I know that God is going to act on our behalf, but God uses human beings. And that is why we are asking you to pray. Pray for us. Dalo par kod achiel Oyo kod lange monywando nyaka Bob Njagi mane ondhi kendo lal gode piny libamba ma Uganda pok owinje ndachgi. Gino mosekelo chuny lit ne min Oyo kod nyithindgi. One short call to the Ugandan president, just 1 minute, will bring the difference. Can the president, the Minister for Foreign Affairs, Musalia Mudavadi, come out to aseme kama hawajui penye Bob Njagi yuko ama wanajua? Kama wanajua, watafanya nini? Kama hawajui, watuambie tufanye nini? It's very difficult. Nicholas is somebody who drives me anywhere I want to go. He takes care of me. When I want medication, he's the one who always go to town to buy my medications. So it's not easy. Familia nokoni katalit manade. To makoro chudho chunygi moloyo to en ling mar piny owacho kagikone jatend piny William Ruto mondo yolosie kod nyawadgi Yoweri Kaguta Museveni mondo odonjre wachno. We will not stop knocking doors of justice and demand for their immediate release. Justice delayed is justice denied. Justice denied is causing pain to the parents, brothers, sisters. Gipenjore koponi nyithinde go ngima to arita kwe margi chalo nade. E kideno, jokenera tich Oganda to koro bwogo ng'anyo pacho ka chakruok chieng' tich ang'wen nyaka Oyo kod Njagi biyudre. Alhamisi tunatokea kwa maandamano hadi ambapo Nicholas Oyo na Bob Njagi waachiliwe huru. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto onyiso yie mare ni piny Kenya biro bedo ng'ala ma pinje ma olony mogik nitie e yore mag dongruok kogik higa 2055 kowacho ni mor gi okang' ma sirikande osego e higni 3 mosebede telo. Nowuoyo nyasi mar yango higni 70 nyaka ne chak kanisa mar AIC Ziwani boma Nairobi kama osingo medo twak gi jotelo mamoko mar konyo chwalo piny Kenya mbele e yore mag dongruok. Ne en nyasi mar yango higni 70 nyaka ne kanisa ma AIC Ziwani mantie boma Nairobi ne chakre nyasi mano otelie gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny onyiso yie mare ni piny Kenya ni kod oteku mar chopo ng'ala mambele e yore mag dongruok kaka pinje madongo ma ideo kata first world countries kowacho ni geno mare ni ma biro chopo kare bang' higni 30. We have had our fair share. It is now time. And by God's grace, by the effort of our hands, by the blessing of our plans, we have what it takes. We have the ideas. We have the knowledge, we have the plan, we have the people, and we have the resources to move this country from a third world country to a first world country in our lifetime by 2055. Onyiso mor mare gi okenge ma sirikande osego nyaka ne okaw telo kaka jatend piny Kenya mar 5 kopo dongruoge ma osetimore machalo mano mar gedo mar ute ma nengogi ogonyore, chenro ma owacho ni otim gi omenda jo Kenya giwegi ma onge hola mora mora. Only 3 years.
we've seen that it is possible to build 170,000 housing units. Hapa Nairobi, saa hizi mjengo wa manyumba 93,000. 93,000 housing units are going on in Nairobi alone. 12 markets, institutional housing. Our budget for Nairobi city alone in matters housing, markets, institutional, affordable housing and institutional housing and hostels is 210 billion shillings. Money that we have not borrowed from anywhere, money that is generated by the people of Kenya. Singo medo nyuando jotelo mamoko e sirikande mar neno ne piny Kenya wuothe tuch achiel ko singo wuoyo kodgi mana kaka osewuok gi ogai mar ODM Raila Amolo Odinga, Gideon Moi kaachiel gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. Nimeongea na wabunge almost 80% of parliament. One-on-one, I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta. I have engaged many, including Gideon Moi recently. And I will continue to engage all the leaders until we come together so that we can take this country to be a first world country in our lifetime, because it is possible. Jatend bura mar DCP Rigathi Gachagua osemo oganda mawuok masawa mar piny Kenya mondo kik jatend piny Kenya William Ruto opoge. Kolose kinde alam e kaunti ma Kirinyaga, Gachagua kone jod bura makono mondo makre kanyakla ka gibed kod duol e pok mar tend Kenya e kinde mabiro. E kinde no jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka osingone gi makore kanyakla kendo gibiro dhi nyaka yiero mag 2027 ma onge gima biro poge. If we agree Ruto to divide us, as a community we are finished. We face extinction. And the only way for us to stay afloat as a people is to make sure we remain united. Unaona wanatafuta Kalonzo kila wakati. Wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha na Jody Muturi, ndio sasa Wakikuyu wanyoroshwe tena. Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. Uwezi tena kutenganisha Wakamba na Wakikuyu na kila, haiwezekani. Vile tutafanya sisi viongozi, tutakuwa na namna ya joint nominations. Ukiwa una uoga wa marumbano ndani ya nyumba, je, ukitoka nje will you survive? Jakena choganda malaro ko matend piny Kenya yiero mabiro Boniface Mwangi okoni ngimane ibuogo. Mwangi okoni nyobuok bang' yudo poklo mag lisasi e bagne mar wuoth bang' chwalo bagne no mondo miyogo kogno ko jotije ndege. Kata kamano bang' chopo Malindi kowuok JKIA nyoyudo poklo mar lisasi gino manowe gi luoro. Boniface olero ni osebed ka ibuoge kendo imake kod apisas mag sirikal gikone to iwe thuolo ma onge ketho ma itude kodo. Okoni okinde mag kotelne kod Profesa Kivutha Kibwana biro kawo okang' motegno mar chike wi gigo mokone sirikal timone. Tielo ni buok makamago biro mondo mi olo hol kuome koyo e dwache mar laro kom tend piny e yiero mabiro. A packed brown bag, I passed through the screening of JKI. The first screening, there was a scanner, and the second there was a scanner, and I did not have this in my bag. But when I landed in Malindi and I opened my bag, I found this in my bag. Niwaambie kwamba nahofia maisha yangu kwa sababu kutoka mwaka uliopita nimeshikwa zaidi ya mara 5, na kila wakati nashikwa na achiliwa bila makosa yote. Hakuna vitisho ama mauaji, inatuma niogope kuendelea kupigania nchi hii. Obila ma Nairobi omako jal moro ma itudo kod ketho sanamu mar Dedan Kimathi moketi e chuny boma ma Nairobi. Meko makamano biro bang' achijno ne e tipo mag mbui ka owuotho kod bethe sanamu mar Dedan Kimathi ne oweyo jo Kenya gi buok bang' yudo ka sanamu no ogol wiye. Obila medo dayo dho achijno kapok ochwale doho. Sanamu mar Dedan Kimathi bende ne oketh motelo e kinde ng'anyo mag Gen Z. Tukaona kwamba jamaa amebeba gunia ambalo ni kubwa sana, na tukawa na hamu ya kutaka kujua ni kipi kiko ndani ya gunia ile. Tulipomfuata kweli tulipata kwamba amebeba kijigunia ambacho kilikuwa na sanamu
mojawapo wa sanamu ambayo ni ya ukumbusho katika eneo hili ya Dedan Kimathi, mpiganaji mmoja wa uhuru wa Mau Mau. Tulipoanza kumuuliza maswali kwamba ni vipi umepata sanamu hii, akaanza kidogo kuwa mjanja ya kwamba nimeiokota ikiwa chini, na sisi tunaelewa kwamba sanamu ile haikuwa imevunjwa. Duol mochung'ne gedo magapeni madonge pachoka Kenha gi riwruoge mamoko bedo gi thuolo mar puonjo jopiny e kaunti ma Homa Bay e wi rito chike apaya kaka yor konyo duoko piny masiche mag apaya ma osebedo kalal gi ngima oganda kendo kelo hinyruok ne jogo matiyo gi apaya. E kinde chenro no oyangore ni tiyo gi yedhe mawilo paro kod dang'ni mar paro gin moko kuom gigo ma osebedo ka jimbo masiche mag apaya e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Ali Abich ne giloko e kaunti ma Homa Bay. Kendo no mano bagi e boma ma Homa Bay. Giduol ma ochune gedo magapeni madonge pacho kae ndi Kenha ka omakore gi duol mochune wuoth makare apaya NTSA, Kenya Red Cross, bad migawo mar obila kaachiel gi riwruoge mamoko ne geto jogo matiyo kod apaya ka moting'o joriemb nyamburko, joriemb apiko kaachiel kod jowuoth mamoko matiyo kod apaya yo mopogore gi dwaro mar duoko chien masiche mag apaya ma osebedo ka jimbore e kor gwenge ma pacho ka. Apisa mar Kenha mochune gwenge mag Nyanza Midusa Julius Makodero manotelo e chenro makamano wacho ni masiche mag apaya osebedo ka hinyo ngima oganda mathoth kendo gisebedo ka gichiwo puonj ne jopiny matiyo kod apaya mar bedo kod ng'eyo kaka ginyalo tiyo kod apaya yo mowinjore e konyo duoko piny thoe kaachiel kod hinyruok mag oganda ma osebedo kenene apeyni mopogore. Kawuono wabiro ka mar mondo mi wawuo gi jopiny, ne jok mawuotho, ne jok mariembo apiko, ne jok mariembo geche. Wang'eyo maber ni adieri kaka ndara iloso, nitiere kaka ndara nyalo konyo ng'ato mondo kik hinyre ka tiyogo, lakini bende nitiere kaka jopiny, joma tiyo gi ndara gi joma riembo bende kaka nyalo tiyo gi yo e yo manyalo miyo gimbe giti gi ndara e yo makare. Omiyo kawuono ni wadwa mondo wapuonjre gi jopiny kendo wanyisgi ni Kenha gi other sector players timo gik ma onego bed ni konyowa e yo motiyogo gi ndara mok nyal hinyogi. Riwruok mar Kenya Red Cross wacho ni tiyo kod yedhe mamero ji kaachiel kod dang'ni mar paro gin gigo ma bende osebedo ka jimbo masiche mag apaya pacho ka kaluwore ni nitie moko kuom joma tiyo gi apaya madonjo e apaya kosetiyo kod yedhe mawilo paro kendo ginyal tiyo gi apaya kaka chik dwaro. Would want to encourage that when you have an issue, and especially men are not very good at speaking out their issues, you may notice that most of the road users, if we're talking about the border riders and even drivers, are male. Notwithstanding, there are women also who are coming on board, and which we are very much encouraging. But most men do not know how to speak out what they are going through in their mind. And today we are saying that we are open there as a Red Cross. We have 1199, a number that you can call that is toll free and get to be assisted. Kaduol ma ochune wuoth makare apaya NTSA wacho ni oganda jo Kenya mathoth osebedo ka wito ngimagi e masiche mag apaya ma bende moko inyalo geng'. Kapisa mar NTSA milambo ma Nyanza Adenado wacho ni higa mar 2014 ripode 4748 mag joma nowito ngimagi e masiche mag apaya ne ochopo negi ka okone gisebedo ka gitiyo kanyakla mar duoko chien masiche mag apaya. We have observed in the recent crashes that we are losing a lot of Kenyans, especially the vulnerable road users, who are mainly the pedestrians, the riders, the pillion passengers, the who most of the time are carrying the bigger portion of these fatalities. Last year we have closed the year from January to December with the fatalities of 4,748. This is only the reported figures, and this is much underreported. We have a project called Safe Minds, Safe Spaces, and it is under that we are promoting Safari Salama initiative, which is spearheaded by Kenya National Highways Authority. Our mandate is to ensure that we engage the public through communication and publicity, as well as all other multi-stakeholder strategies to bring about behavior change and promote safe road use. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa ya kaunti ma Homa Bay aterinya e kaunti ma Vihiga kama kuyo mako familia more gweng ma Embali
e Buyangu e kaunti ma Vihiga bang' wuodgi ma jahigni 40 kod 7 onegi e yo moro magalagala kaji mapok kod jogo mapok oyangi. Zablon Aruka wachore ni ne onyiso jaode Miriam Osanya ni nitie ji moko ma osebedo ka buogo ngimane kaluwore ni en achiel kuom ji mosebedo ka kwedo timbe mahundu e gweng'no. Jodak okwedo nek mar Zablon kendo buogo mar kawo chike lwetgi poni tenda rita ok obiro kawo ndawo mar chik ne achije ma itudo kod mahundu makamano. Koyango wach jalup ruoth ma Embali James Odenyo okoni apisa magarita osechako timo nonro ewi timno. Mzee aliniambia kuna watu wanamtishia. Na hao watu wenye alitaja ni walikuwa watu wa familia. Ni mtu mwenye anapenda usalama. Sasa ni kama kuongea ndio imemletea shida, mimi siwezi jua kwa sababu ukikosoa mtu anakuona wewe ni adui yako. Sasa kwa familia ameacha pengo kubwa. Yeye bado ako na watoto wadogo anasomesha. Boma yake pia hajakuwa na msingi. Sasa sijui mimi nitaanzia wapi. Wakati mwenzetu anakuja kuiliwa, alafu sisi tunanyamazia, hata serikali ikachukua hatua. Hii ni kumaanisha sasa tunatawaliwa na watu waadifu, ambapo si mzuri. Kusema kweli, polisi wanajaribu kujisasiti, wanajaribu sana, lakini majangili pia nao pia ni watu wako na akili. Wengine ni watoto wamesoma vizuri, alafu wameingilia hiyo kama kazi. Wana time polisi, wakati polisi wanaenda change over, nao wanaingilia kufanya uhalifu. Saa zingine wanaangalia weather, wakiona weather iko kidogo kama ya mvua na polisi hawezi kuwa katikati ya mvua, basi wana take advantage. Sasa wale majangili walipoona majina zimeanikwa, ndio most likely wamepanga hii kifo. Lakini hatutachoka kupambana nao kwa sababu these are wanted people, they are wanted criminals na wanajulikana. Wadhesiaya jodak e dhowath mabao e kar chung'od bura Maseme koro nyiso luoro ewi medruok mar jomahundu ma osebedo ka monjogi ahinya te kuondegi mag ohala. Kaluwore gi jakom mar dhowath mabao Pamela Kinyi, jomahundugo gin jodak makanyo mantiere kod tudruok kod jomahundu mawuok oko mar Seme ma koro miyo bedo negi matek yudo mwandugi mokwal. Jodak mabao koro ochwalo ywak ne sirikal moloyo tend arita ma Seme ka giwacho ni obila manie alwora no ok tim tijgi e yo makare. Kendo joma kwelo gin ma joma ong'ere ma e gweng' ka moko a oko. Gitudre gi nyithindo maka. Koro gikwalo mag recently pok okawo juma achiel nyocha ka kwal mamoni Lucky Mwalo ka. Mane walawo jokwego sa abiro tieno ma giringo to gik moko ne giweyo ma yudo moko mane giweyo. Joma kwelo ka gin jok ma wan go ka. Nikech onge ng'ama nyalo from nowhere mong'e kaka iloro dhodi gi seche miwuoke. Gin gi tudruok. Otudre gi ng'ama ni mabor koro kwalo kae to terone to ng'ano manyo chiro. Kaka koro mashinda manolalno no kwale ka gi ng'ama wan go ka to tere manyo chiro kocha. Koro ing'eni bich kaka en bich maduong' ko kwale ka motere kocha to nyalo yudo joma nyalo nyiepo kono maber. Adwa temo kwayo county government omiwa boat security. Walak boat of security ma samoro accident moro timore nam. Kaka wachop kuro mapiyo tamoa. Nikech yiedhi ma wanyalo the rescues go problem go bedo maonge. Koro wakwayo kaka jobao mondo wakonyre gi konywa gi boat security nyalo dhi konyowa e weche mag accident mag nam. Daken prario kod achiel nyakorom gajwang'ero kamana ahinya kuom medo kete Ramogi TV ko yo mokwonge chenro ni maro imore na singo kao pachi ozum kapita kantiere kodwa chenro wacho ni weche gichopo ne e yo makare ntie Luanda Konyango kata wacho ni ogoyo mos makene familia moito joge gi masira mar nam Mombasa. Mwalimu Jael gi mwalimu Bernard kantiere gwengo ma Migori wacho kanyo ne gintiere kodwa e chendo kachiel gi Mikaya. Wacho ni nyithindo gomo owito ngimagi e masira en wach malita ahinya Nyasaye mondo mi familia go ma oyudo midhiero makamano.
Beno kanyo ote mar Ronald Yambo wacho ni weche gichopo ne yo makare. En bende ogoyo mosa hinya ne familia mar jogo ma owito ngimagi, nyithindogo mowito ngimagi e nam chumbi. Mwalimu Faith Mzomo kantiere Malindi wacho ni wameduru mana bedo motang' seche mwatiyo gi apaya mondo mi wageng' thoe mag apaya. Nyato derepe mapacho kae mondo ne ni girito chikego mag apaya. Fibio Lielo ntiere Ngomongo margi Father Mosho wacho ni entiere Ombei. Weche gichopo ne eyo ma owinjore. En bende Virato Chengo Wood Game Karariu Mano Vitalis wacho kanyo ni omor gi weche manyien kaka mano mos makende ne jogo mowito nyithindgi e piem no mar pi. Wacho ni ok oheroga piem aina ma kama okaro bedo ne jomoko to sire. En piem wacho ni ok owinjo bed ni bedoe kaluwore ni thothne thoro bedo kod lal mano mar ngima. Uma Sultan Jawaya Felix wacho ni entie Kamenya aya min campus Mamoi. Karo Joseph Awili bende wacho ni entiere Nyalkinyo sedonjo gi wechegi mag oimore kendo owinjo wahe yo makare ahinya. Bende aneno kanyo ote mar Job Jagongo. Job wacho kacha ni wechegi chopo ne ka entie Eldoret. Wacho ni serikal mar piny Kenya otemie oduoke piny nengo mag life jackets mondo mi jolupo kod management mag nam oyudgie nengo mayot mondo kik wit ngima e nam e kinde mag piem makabao kata mana chenro moko mabende itimo e nam. Nicodemus Olang wacho ni lit kendo lit e Kenya kae. Jonyuol ywak koni gi koni nyaka karango. Olit kendo wacho ni nyithindo mane otho e masira nam chumbi lit ne ahinya. Lal mar Bob Genito wacho ni ema koro chodo chunye kendo kwayo mondo weche makamago serikal orangi kendo hongi malongo mar konyo oganda jo Kenya. Ronald Yambo Jandhiwa wacho ni familia kod anyuola moito edege na Mombasa ogone gimos. Wewe mtinya kwa mgajuang chendo ni ena ohimore. Neno bende oguda ka Yesu kantie Makalda wacho ni Makalda pode dala seme Migori County aya ochiko mungudho mag masira magapaya remruoth Yesu. Oyo matin maino imore nyakwara mgajuang kikidhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama ni pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora mora wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako. Kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa, unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo nyakwar mga juang chendo eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Timbe mag anjao mag hera e kind ji mawuok e anyuola e kaunti ma Kilifi en midhiero mamedo kelo luoro ka nyithindo ma oroch ratichgi kod wedegi bende koro kosebedo ka yudo ratiro. Thoth buche ma kamago osebed ka itiko e anyuola ka ok ochopo e doho. Kata kamano rawera moro ma nyako ma jahigni 12 mane wuon gi otimo ne anjao oyudo ratiro bang' doho ng'ado ne wuon mare kum e twech mar jela. Elizabeth Jode ntiere kod ler. Makitali boma Malindi e kaunti ma Kilifi en gweng' ma joma nene gi chien paro ni en kama okwe. Kata kamano ne jomoko modak e iye kanyo chunygi opong' kod achiedh nade gi luoro kaluwore kod timbe anjawe yor hera e kind anyuola. Ka jogo ma osebedo ka irocho ratichgi ok yud ratiro nikech yore dak mag dhoudi. Ne familia moro, lero neno ka koro giyudo ratiro ne nyathi manyako mane wuon mare otimo ne sakrilego, kendo bedo kode achiel e weche mag hera. As we speak, I think she's around 13 years because when this happened, she was about 12 years. So she explained to me, or she told me that is the time she started. So I asked her, when did you know about this? She told me, I knew about this because when this thing happened, and I challenged my husband. My daughter told me everything. Na kanambia kwamba mama hii kitu ilianza kitambo sana. Kwa mthuolo malach, weche makamagi nosebedo ka nitie ko e kind anyuola kendo ok chwale doho. Walileta mganga, wakaleta wazee na wakatoboa kondoo ambao kwa kienyeji hiyo ni kama ku appease the spirits culturally. Mkifanya kitendo kama hiyo, kama kuna watu ambao wana uhusiano na wamefanya kitendo kama hicho, kuna uhitaji wa kutoboa huyo mnyama so that you don't get affected. Kata obedo ni chir mane jono keto ne okelo sigwe kinde kod anyuola mare, gikone ne oneno lemo ka koro wuon nyako no nomaki kendo omi kum mar twech. Apis mochung' ne ratich nyithindo e kaunti ma Kilifi owacho ni ripode ma osechwal ne gi ewi rocho ratich nyithindo yor hera i anyuola gin 36 e kind dwe mar achiel nyaka dwe no mar 9. So this is a communication, this is the increase, and it is largely about the girl child. But also we are having unique cases whereby we are having boy child abuse. We have around up to 3 cases of boy child abuse by people close to them in the family setup, as cousins and the others. And this is now getting to the children who are under 10 years, boy child. While the rest is majorities of the girl child are from 14 and below. Kata bed ni gitemo neno ni weche makamagi odok chien, luoro nitie e neno ni ratiro yudore nikech weche mipando e kind anyuola. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Piny owacho yawo kambi manyien mabiro loso angolo mag jotuo mag wang' e kar tiegruok ma Kenya Institute of Special Education KISE. Kambini mabiro loso angolo manyien kendo bende loso mokethore biro chiwo thieth e nengo mogonyore mopogore kod ma itimo gi ute thieth mamoko. E nyasi mano yore kod Dr. Monica Bitok ma en jalony e thieth mar wang' e migawo mar thieth oyangore ni thieth mago mar wang' ibro bed kaitayo kata kamano jopiny duto koro biro yudo thieth mar wang' e kar tiegruok ne nengo moyweyo kendo e rang'iny
mar duol mochung' ne thieth e piny mangima WHO. Today's a very great day to us as an institute. Other than referring people for glasses elsewhere, they will be made here and they will also be repaired from this point. Oslo have made the glasses they are able to negotiate with those ones who manufacture some of these gadgets, and therefore the cost will be very friendly. In fact, I was trying to look at it, it is almost a third of what the market price. WHO, it's called WHO Specs. One side, Slow Luxottica Foundation is a collaborating partner, and one of the pillars with the WHO is costs, because spectacles, low vision devices, they are quite costly, and we are working closely with the Ministry of Health, with partners like KISE, with WHO and other partners to make sure that cost to spectacles is very affordable. Migao masomo Julius Migoso Gamba ojiwo rawere mondo mi odonje kuonde tiegruok mag tije lwedo mong'ere kaka Technical and Vocational Education and Training TVET mondo mi giyud lony mopogore opogore. Kolose kinde tuke mag Nyanza Lake Region mano bagie ka tiegruok mar Siala e sub county Marongo. Migoso koni gwenge mag Nyanza mantiere kod kuonde tiegruok gi kara TVET pade kod auchiel nitiere kod nyalo mar wako jopuonjre 1,500 kata kamano nyaka sane gintiere mana kod jopuonjre maromo 100,000 kende. Oyango ne piny owacho bo jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime kod keto kenge mag jiwo somo e kuonde tiegruok nyato kokalo e nyiewo masinde manyasani madhi konye bero tiegruok e kuonde tiegruok dute pacho kae. Ogamba bende owacho ne piny owacho dhi ndiko jopuonj maromo 500,000 e kuonde tiegruok gi mag tije. And of about 100,000 trainees, but with a potential capacity of over 500,000 trainees. This reflects the vast opportunity available to expand access to technical education and empower more young Kenyans with employable skills. As a ministry, we remain committed to strengthening the TVET sector as a key pillar of Kenya's economic transformation agenda under the leadership of His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto. The government continues to invest in equipping TVET institutions with modern training tools and facilities that will ensure that our trainees gain industry-relevant hands-on skills. Kenya yangu kenge yudo mwandu kokalo kuom lony mag rawere masani sirikal medo manyonegi tije pinje maoko. Kolose mbareny matharaka jagoro mungiore migao matije kod dongruok lony mag tije lwedo Shedrack Mwadime. Opako sirikal kuom tich maber mane oni rawere oyudo thuolo mag tich e pacho kae koda ka pinje maoko. Omedo ni chenro mar Kenya Maju Youth Jobs Initiative oken mar ne oni rawere oyudo tije pinje maoko kende to en yor ne oni rawere oyudo lony kod rieko mag nyalo kele thurka e kendo kelo dongruok. Oyango ne nyaka sani sirikal osiro rawere 4,050 e migepe mopogore opogore ne tije ma pinje maoko. Kata kamano Mwadime okoni ng'ikruok osebedo ni mar rawere ok yud ler mowinjore e wi thuolo mag tije. Big. For us to exploit our resources, we need know-how and we need capital. And that is the reason why we are saying we are sending out our young people as frontline economic soldiers to go and gain know-how and bring it back home. But we are not only focusing on the international jobs that are available, but also within our economy, how we can capitalize on the opportunities that the government has availed to our young people in order for them to earn a living. As you all know, we are pushing for NYOTA as it is currently, National Youth Opportunities Towards Advancement Program. This is a program that the government is pushing very, very aggressively for our young people to access some seed capital that they can make use of to establish their enterprises. But not only that, those who would wish to gain experience on how to run businesses, we are also giving them that opportunity. We also want to inculcate a culture of savings. Mago hala teri nyake kaunti Masiaya kama moko kuom jopiny kaunti Masiaya onyiso geno margi ni romo mar ohala motisi ni sitiko dhi nyuolo lemo mathoth ka koro gikwayo josiasa
kik thigi thuolo mar goyo siasa ni mar en gino mopuodhi ne ohala. Jopinygo wacho ni kaunti ma Siaya osebedo kuom thuolo malach ma onge kembe manyalo ndiko rawere kendo wakeini kendo do bedo maber ka koro romo nonyuolo thuolo mag tije. Magi biro kinde ma jagoro mar kaunti no Joseph Ogutu wacho ni giseketo ikruok makare mano ni romo no okelo ber ne jodak ma Siaya e sectors mopogore opogore. Gigeno kaka jo Siaya. Number 1, Gimiwa industries. Our roads are also bad. Gilosnwa ndeche makata kwa timo trade businesses to wan gi ndeche mabeyo. So our prayer kaka jo Siaya, let investments be done manyalo konyo raia kaka an kaka youths. Wadwaro no money, pesa obedi ofukewa kaka jodak ma Siaya. Kaluwore gi koro mbaka ma jogi biro goyo kae, wakwayo ni kabeto giket mise motegno yore mag industries gi kaka kata mag loso rech, kaka mag loso lewni, kaka mag kata mana boda sector ni begi mak motegno nikech kuondego ema wane gigeno ni kopo ni gimoro timre to nyalo nyago lemo manyalo konyowa wan kaka youth. We want the people of Siaya to get opportunities to work in industries which will be developed as a result of conversations that will take place in this investment conference. And it is our hope that some of the deals we are going to sign will materialize, will turn into fruition so that we can have factories, industries and other forms of investment established in Siaya with a view to, spurring economic growth in the county. Kwa Siaya wadhi Kericho kama Seneta ma Kericho Aaron Cheriot kod Governor ma Kericho Dr. Eric Mutai okwedo yo ma duol mar Kenya Tea Development Agency KTDA tiyo gode pogo omenda ne jopur chai ma ugwe kod imbo mar Rift Valley. Jalogo okwedo wach KTDA mar ni chai ma wuok imbo mar Kenya nengone ni piny ka gijiwo mondo omiyo chiw chudo marom. Bende gimedo ni weche ma kamago nyalo go chuny jopur kendo duoko chien ochumi ma pacho kae ma mise mare maduong' en pur moting'o pur mar chai. It will be too much to ask that we set in the budget some fund ya kusaidia wakulima wa chai ile ambayo tulikuwa tumeahidi katika kampeni yetu ilikuwa inaitwa guaranteed minimum return. Yani kuhakikisha mkulima wa chai wakati bei imeenda chini asiumie kama vile ameumia wakati huu. I want to register our pain on behalf of the farmers. The economy of this county is fed by tea. When tea collapses, children won't go to school. When the tea industry in Kericho collapsed, the parents cannot even pay share. What happened in Bonazas was terrible, and we want to call upon reformation on the KDDA marketing agency. Kora mgajwang wakao hiweyo machielo John Waria wacho ni sirikal onego wuo ewi wach mar lal mar Oyo gi Bob Njagi Uganda marno ni ong'endach gi kendo oyud kama gintiere. Michael Wigo kantiere Kisumu wacho ni entie milimani kendo wacho ni entiere kanyo gi jaduong' Elijah Matabitha Josephine wacho en bende kanyo ne wachno mar lal mar nyithindo abeni nyaka sani pok oyudi en wach malita ahinya. Pastor Elizabeth mar Bongo Glow Church kachiel kod Felix mano wuod Madam Belinda ma wuod nyako Nyango Dala wacho kanyo ni wachno mar lal mar rawere magilamo e Ruoth Nyasaye mondo mi familiago kendo mondo mi sirikal bendo wuoye wi wachno motenre kod lal jo Kenya ma olal e pinyno mar Uganda. Nyakoro mgajwang' gin weche abende chando chuny jo Kenya. Martin Beach Martin wacho ni en bende weche gichopo ne yo makare ahinya kata Elijah Marshall wacho kanyo ni Boniface woro wach mar ne oyud lisasi kata puklo mag lisasi e bag wacho ni en wach ma bende buogo chuny. Mama Ke Sharma wacho kanyo ni en bende
ntiere kodwa kata kamano wacho jatend piny Kenya William Ruto timie piyo mondo lok piny Kenya. Wacho ni ogombo neno piny Kenya madwaro wenyo Uganda mondo mi ne gi wang'e kaka piny Kenya bro lokore kaka jatend piny Kenya miyo Uganda geno no. Bende aneno kanyo ote mar Carlton Japanese wacho ni entiere Mawego Polytechnic ema weche gi chopo ne eyo makare. Wacho no sebedo kodwa nyaka ne wachak chenro ni eyo ma owinjore. Milano Peter Jaoko wuoda Chidi ntiere Migori kaeto ba umoja Danish ntiere kodwa e chenro en bende. Monica Kumu wacho ni en bende weche gichopo ne makare ntie Kariembe North County ni ma Nairobi kaeto wacho ni weche gichopo ne makare. Wachno bende omako chuny Uganda en mano mar lal mar nyithindo Mombasa ka bende gi kwayo sirikal oneni okete weche go magarita makare nyaka e nam kaka owinjore mondo mi Uganda kik wit ngima. Opia jachuma wacho kacha ni entie Nyamasaria kaeto wacho ni weche gichopo ne Nyamasaria yo makare gin kanyo gima ma Brighton kaeto bende no kanyo hote mano mar Eric Jasiaka Baba entie Kangemi weche go mag dongruok madhe Siaya magi wacho ni mondo koro county no ketie mahino manone Uganda bende oyudo konyruok mano ma owinjore. Nicodemus Olanga ni kacha kendo katodero Eve wacho ni entie Madhare number 10 and bendo mor gi wimore kwa mtenya kwa majani weche gichopo ne yo makare ahinya waduo kode mago mag tuke kikidhi mabor maen hoimore. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Nyarungrung mokuota e buo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro maracha e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore tema tek mondo mi ine laktar. Oteni kelonwa kod Royal Media Services We Care. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Where mountains meet the sea, Cape Town is a city like no other. Wake up to Table Mountains rising above the clouds. Explore a full-day hop-on, hop-off tour. Follow the peninsula where the ocean roars and taste the magic of the winelands. And the best part, for Kenyans, Cape Town is visa-free. Enjoy 4 unforgettable nights for only $1,410 per person sharing, including tours, tasting, and memories to last a lifetime. South Africa is calling. To book, visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Beikori mar doke pacho. Kama sigendni lero gimor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni, emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV.
Mago mag tuke jang'wech mawuok e piny mar Uganda, Jacob Kiplimo gi jang'wech mawuok e piny